Migao mar thieth e kaonti ma Kisumu koro chano chwalo chenro mag lony nyasani kaka yo mar jiwo weche mag thieth kaachiel gi duoko piny ting' mar yudo thieth. Kotwagi Ramogi TV, jatend migao mar thieth e kaonti ma Kisumu Laktar Gregory Ganda omedo ni 75% mag nyamrerwa e kaontino oseyudo tiegruok e weche mag thieth e yo manyasani, kendo geno nitie ni mano biro medo nyayo weche mag thieth e kor gwenge. Laktar Ganda ne oloso bang' romo madhi nyime e boma ma Kisumu. Sani Kisumu wasetimo digital transformation mar community health services. Nyamrerwa magwa almost 75% oseyudo digital technology e simbgi. Koro ginyalo dhi e dala, ginyalo yudo shida man ji nigo to giketogi e digital platform. To koro wan ka wabet Kisumu ka wanyalo ng'eyo ni shida mane gweng' en kanye to en mane to wanyalo solve gi kamane. Nitie technologies mang'eny wanyalo tiyogo. Wanyalo tiyo gi technology miluongo ni telemedicine. Inyalo bedo gi daktari mari Kisumu to in Seme kata in Muoroni to onge tiende donjo mtoka dhi neno daktari ni, to daktari ni bo kawo blood pressure to nyacho ni koro blood pressure ni mari ber ti gi yath mitiyogo. Koro inyalo bet Seme kacha kata Muoroni, blood pressure ikawo iluongo daktari e telefon, itikono gi telemedicine tinene tiwuoyo kode, blood pressure mari ikawo e hospital ma in go to imiyi advice yath mani itiyogo. Koro bo save a lot of costs mar ji ringo from different facilities biro to the central place in Ramogi. Yadhno wanyalo kelo to that facility ka watiyo gi drone. Koro facility manager beda e hospital ni ka en gi problem to gino kelo yadhno kanyo kumentie within 40 minutes.